Making and receiving payments has never been this easy. Introducing Viewpay Cashless. Unaweza collect fare bila hassle ukitumia Viewpay Cashless till number or taking a boda. Viewpay Cashless itakusort. Tembelea Viewpay Cashless agent karibu nawe to withdraw. Dial *236# today to start using Viewpay Cashless. Onyaje,
Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo. Iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story, wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Durumana wije hodcha. Engineer. Mapo, amecho na kitu. Eni ajoin siasa kuhusu. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Jalup Raila Odinga e ng'wech malaro ten piny Kenya Martha Karua sero mbulu e gwenge manyeri. Ogai mar UDA William Ruto otero kampen ma Kenya Kwanza Embu. To duol mochung' ne yedhe kod kwiri okwero ganda mondo we thoro tiyo gi yedhe makweyo rem kaka diclofenac ka ok ondiknegi gi laktar. Nyakwar Ramogi Ajuang, bedu luomitni. Wanya wacho ni thot donga rom ginera. En nyathi, mando riwo jite. Kata mihia. Be ihere kendo inyalo wache maler kendo e yo makare kaka dwarore. Adwa mondo ang'e ni to filosofia mar joluo. Idwaro gimoro amora in gi wuoro gi gombo. To bende ing'eyo nond dhout luo kod sigand thuond luo. Joluo wacho ni gibed mayot e ote. Yes. Tudri kod James Rabalakwase e Ramogi TV. Chieng' ngeso ka ngeso, chakre saa 1:45 mamidhiambo. E chenro mar Ahero Dhoa. Soko ndani ya Utawala Studio, Supreme Producer kwa Chunya Tanga, usipemia waya Aini shodio loro wangu, Aini shodio loro wangu, Jopapo leo wangu, Jopapo leo wangu. Utawala Studio. Niana wero ledi nyako soko kapunjo godo ganda memiela. Niana wero ledi nyarongara kapunjo godo ganda memiela. Nijo machua ngomosi kumanyo magalo friend ni yonge godo. Kumanyo magalo friend ni yonge go. Nijo manyira ngomusi kumanyo maboy friend ni yonge go do. Nijo mamona ngomusi kumanyo machuri mdaka go do nge go do. Nijo mamona ngomusi kumanyo machuri mdaka go do nge go do.
Ni joma chuango musiku manyo madhako mdake goronge godo. Koso jo pesa e mumanyo. Koso jo pesa e mumanyo. Koso jo chode e mudwaro. Koso jo kuo e mumanyo. Stella Brenda nyero chieng mosna DJ Kolo Kolo. Dinelio miningilu wanyamba nyapigije vinili jarumba. Dinelio wagi boyo wakadembo nyapigije vinili jasolo. Niala wero lidi nyako soko kaponjo godo gandama miela. Niala wero lidi dakatari kaponjo godo gandama miela. Nijo manyira ngomusiku manyo machuri mutaka godo nge godo. Nijo manyira ngomapagu machuri mutaka godo nge godo. Nijo machua ngomusiku manyo matako mutaka godo nge godo. Nijo machua ngomusiku manyo matako mutaka godo nge godo. Koso jo pesa e mumanyo. Koso jo pesa e mumanyo. Koso jo chode e mudwaro. Koso jo kuo e mumanyo. Dinelio miningilu korabi wenye pigije vinili jasolo. Dinelio wagi boy korabi wenye piga mami nili jarumba. Bileni nyarongara masika wero wero nili jarumba. Ni bebi dakitari masika wero maechunya nili jasolo. Ani chodio loro wangne. Ani chodio loro wangne. Lo papo neo wangne. Ogina kukubuda simu musna Amata Professor DJ Vic Utawala Studio. Linya nyakati wachone Nyapigine li jarumba Ogi boy ya solo Nyatiga mami jagita Ogi ngilu manyako Nyatigi Elvis kiboy Ogi jevi jarumba Nyatiga mami ja solo Ogi boy jagita Awero chiega asa Nituti nyako soko Jaira juoke puma Aruna na my lover. Awero chiega wini Nimemi nyarongara Jaira juoke puma Aruna na magino Kiuro nyako moeri Ibende era Nikeje pinyi masani Ninga maeri miero Kiudo woi moeri Ibende era Nikeje pinyi masani Ninga maeri miero Kiuro nyako mogeni Ibende geni agena Nikeje pinyi masani Ninga mageni migeno Kiuro nyako mogeni Ibende geni agena Nikeje pinyi masani Ninga mageni migeno Awero miami wini Nimemi juoke puma Jaira na my lover Adino na taero Awero chiega asha Nitoti nyaro ngaram Nimemi nyako soko Adino na my lover Kiuno woi machodo Ibende chodo Nyaroche. An korka chode orumo no. Orumo jopapo leo. Nyaroche en jopapo leo.
Kendo wacho mabe ni kiyudo dichuo ma jachode. Imbe koro choda. Nelly Jandhiwa. Tit for tat. Apenji be kamane kaka hero nego bedi? Dongi ng'eyo ni luwore gi hera ma ng'ato yudo. Kiyudo mawuondi, imbe wuonda. Kiyudo moheri, hero. Akanya yie kodi. Akanya yie kode. Ok inyal yudo ng'amo geni to in to kidwa ni gene. Ok inyal yudo moheri, in to kidwa ni he. Yeah. Kiyudo moketi piny nyathi nyakach maber mariti chiemo breakfast lunch supper onyalo goli teri out ijuso kidogo tiduogo kendo samoro bigoli teri out oko ufuyo fuwa kode nyaro chieng bingenia korka hera ka ng'ami hero ga matek mogik oko iri en ga kamano mana radi yes Nelly Jandhiwa yes machiegni Ramogi ero kamano chenro ni mbak ndalo adwa ni kuongi nyiswa ni to nyingi en ng'a ti wood kanyera winjo ke go ndhiwe bro nyiswa ni ndhiwa makanye ko soko wapi kitieko tikona gimo miyo ni wer mar chode ni ang'o mane odonjo ni usiku ni juogi Gimno gima ne juogi onyisi. En juogi mar chode. Onyiswa. Erokamano ago, erokamano ne team Mbak Ndalo. Kuom luonga e studio. Ago erokamano maduong'. An iluonga ni Nelson Ochieng. Ogutu. Awuod Kabuoch ne Indhiwa constituency. Koro nying mar Nelly ni. To en nying mar MCA more manomiya bat nyinga Nelson Ochieng Ogutu. Mawuod Kabuoch. Yeah. Okay. Ay, penjo ma chako gi penji. Yes. Golo mwajo so ne mwamielo. Okay, gimomiyo nawero wer mar chudo lor ni. Nitiere kaka ing'eyo ga ni seche moko inyalo neno ni Anto Nyasaye osegwedha gi minot. In gi minot kendo ihero to weri. Seche moko pok nitie kora mari. Kori in gi dhako lakini rapo kitimo nade? Pod injelo ni oko. Pod irwani go kona. Lakini ka dhako ijuki to wacho ni chodo temore nade? No lori. Okay. Koro eno miyo na wero tomi. Yeah. Nelly Jandhiwa ohangla ka indi wero gi thoth nyikora Mogajuang. Jo anglo pongo piny mzima. Adwa ni lerna ne nyikora Mogajuang. Ni inang'o mapogi koda jo hangla mamoko gieki. Nikech sauti check. Kaka iniwon beats check. Kaka iniwon bende dosruok on point. Ang'o mapogi koda jongolo mamoko gieki omene wero wende go ko mago hangla. Okay, gima timore ni dango ka wachi ni pogruok ntiere kind wende na gi wende mamoko bate. Gima miyo ana wero ga design ni kane achako thum nane band mar Amori Wuod Ugenya. But thothne band na nitie to nahero ga design ma Fred Jakadongo gogo thum. Koro gino ne donjo na serious but okati band ne nyaka ayaw band na. Lakini design mano gogo thum no emano more emano miyo na wacho ni design Fred ni emadwago. Emomi agine kama. Mana gi kar dhogi miwinji wacho ni ng'iyo matiende kisungu wacho ni mane mentor ni mane ng'ama ni ng'iyo to wacho ni dagomb ni chieng' moro an be abed kama dong. Yeah. Kela penji niya bedi gombe timo kolabo gi Fred Jakadongo. Kabisa. Fred Jakadongo kamora mora maintie gone uru simu nyise uru ni wantiere gi upcoming artist miluongo ni Nelly Jandhiwa. Yes. Modhi ale mo wacho ni mane ng'ama osebedo kong'iyo ga ne more kabisa. Mogi kuma embo gole wende kendo njo kamit. Freddy cheza kiwewe. Anto to kendo penjo bende da hero cholo ni Nelly Jandhiwa. Wan kaka mashabiki mamagi enang'o mabendi tedonwa. Igni mabiro mbele kaendi inenri kure. Okay, gisani. But an kod thum mana wero machudo lori na golo gi thumbe ariyo lakini achiel ne okagolo nikech adwa gole gi video. Koro fans ga duto aparo ni thoth gi ong'eyo ni nitiere video moro monego be na timo machiegni. Yeah. Machiegni ma dwe mwachomon. Ibilonje mana Ramogi TV ka. Nelly Jandhiwa igocho kuond machalo nade? Nitiere clubs migoche kata gik machalo kaka Rus gini gieki? Yeah, an agocho kamora mora. Bora tu ni tich wuok. Tich kato ng'ato luonge ni an dala na kaka wuono na beto tatwa ni sama beto ni tigo na thum. Tabiro bora tu ni ise tip. Tibiro. Kabisa. Obeda ruso nyalo luonge. Kabisa. Wayudi nango? Ntie penjo moro ma agombo sana mona penje Nelly Jandhiwa. Adwa ni itema ne jiwo upcoming artists. Nikech kumicho peniendi idhi mabor Nelly. Ka in talent kama indi were in godo. Idhi mabor. Ere kaka inyalo jiwo ng'ano ma koka donje industry no endo mano mar wero hangla.
Okay, gima nyalo wacho ni upcoming kata ng'ama gombo donjo industry mar ohangla ni. Mokuongo ikuongo ing'iyori ni to gima dhi timo ni be en tich koso en ang'o. To kifwenyo ni en tich ni manyalo konyi. Ibedo gi luor. To itimo bidii. Tibedo ng'at moro ma okini kiny yudi ka rucha yudi ko. Bedo gi msimamo. Ichung kama kaka ichung'no. Iwacho ni Nelly Jandhiwa cha ene pol cha kanye midhi yude. Koro ng'ata ng'eni kanye motimo nade. Uyudi koro kibed ng'ama nigi weche mang'eny kona gik machalo kamano. Yeah. Wudu ka boche in gi familia? Kabisa. Yeah. Mos min plot? Jaber nyako suku karasano ne nang'ino ka mos. Yeah. Bas, koro wayudi kanye ng'ama dwa tudre kodi YouTube mari ng'ato dwa dhi igono ngolo mamit kaendi mang'eny. Ng'ato dwa dhi kachacha odhi one nyiswa kuonde miyudi e Facebook kata namba mari bende. Okay, mokuongo an inyalo yuda e TikTok, Facebook, YouTube, Nelly Jandhiwa no. Ndika Nelly Jandhiwa no. Yuda kamora mora migombo mondo mi yuda. Ibro yuda kuno. Namba na be en 07 95 73 89 57. Yeah. Ero kama ne Nelly kombiro cheno mar mbak ndalo to mogik sama koro awinjo kigolo pado moro ma fine thank you awinjo ko wero nyaka tim mar mbak ndalo. Sama koro itimo launching mar pado manyien. Abi Ramogi TV ka. Doto yauni any day anytime. To luong kwa bende obro miya support donge. Kabisa. Mane momiyo mbak ndalo nitiere kaendi. Agwero kamano. Kao kamano nyakwa Ramogi Ajwang. Akiani kolo mi wangolo koso watim nango? Mi wangolo mati. Yes. Kolo wadwa miel. Gini officially kose wadwa tieke mowacho ni yikri ayika nikech nitie kaka tiende wa ana sei korana re tiende wa hinyo waka wadwa ni wamiel maber nyakwa Ramogi Ajwang warom kendo chieng' wuok tich nyinga Stella Brenda nyathi chieng' ka bende ana wuon pod paro ni weekend osema chakre make sure ni okiriemb kimetho riembi kin ng'ama longo e ndara luonga ni Lin Ramogi nyar nyakach luonga ni DJ Local Instrumental oner kendo wuok tich mano Monday. Jandhiwa ndani ya FOD Records Kisumu City Ajeb Engineer Chura Chieng Nyar Bondo Abai wacho ni mosna bajo wuod bondo sirikal Chura bela nyak podongo FOD Records Kabari ni jogi dongo chuna kafungo nyako ani na jeni jarana eje producer ni jogi dongo chuna kafungo nyako ani na jeni kalando e Mariet Nyarsuba jere nyami gori na weri nade ini chunya toti jarana e Josinta Nyarasembo Erika